nilikuwa napata 685. Nilikuwa na watu wengi kwa shule, nitawalipia fees, alafu hiyo maneno mengine nitafanya tu kidogo kidogo, nikiangalianga venye naweza fanya. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Wachna nyako bende in wi baradier mokwongo in pando wakae gi machal kama to kata sech ma pod wan wawuoye ni waonge ranyisi ni Raj en wuon Prince to koro sani in wacho ni ok ber ka Prince fwenyo ni Raj gi Saher osekendre. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Machiegni kendo jolony weche mag pur e kaunti ma Homa Bay koro dwani jopur e kaunti no mondo tigi lony manyasani e yore mag pur kaka achiel kuom yore mag kedo gi midhiero mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Jolony go eko wacho ni jopur sani nyaka lok kaka gitimo chenro mag pur manyalo miyo gi yuto ka gitiyo gi lony manyasani e kedo kod pek ma lokruok mar yamo kelo. Gimedo ni pur manyachon sani ok nyal miyo jopur yuto, kendo jopur nyaka bed kod paro mar donjo e pur manyasani kamoting'o kothe. Gima ne de watimo 20 years ago pogore gi sani. Sani waodil gi weche mag lokruok mar alwora. Kaka uneno ni sani chieng' rieny ma chon nwang'eyo ga ni sama chal kama wanyalo puro, wanyalo pitho sama chal kama wanyalo harvest, but gigo koro change. Manyiso ni nyaka change kaka watimo rango, kaka wapuro. Momiyo ineno ka wa organize this event mondo mi okel different players manyalo konyo jopurwa gi rieko mas nyasani ma dhi kuom weche manyien mag pur. Chon challenge mane nitiere, ji ne puro ka onge kata kalenda ming'eyo go ni kodhni dhi chwe kanye e yie dwe mane. Sani ting'e ni wapuro gi lony manyasani, kisebedo trend ing'eyo ni season time ma kama ipuro, time ma kama iko kodhi, time ma kama ikomo. Jokedo ne alwora koro kwayo mondo mi oganda one ni owito yugi kata taka mochido e yo makare kalure kod dwaro mar chik. Oganda go ywak ni bolo taka e yo ma ok opuodhi nyalo kelo midhiero ahinya to ne oganda kaachiel kod lee. Kane otelnegi kod jalony weche mag alwora Clifford Omondi gisiemo wang' 10 counties mondo ne ni apisas magi oyudo lony makare kaka gibedo ka gibolo taka e alwora kinde ka kinde. Magi noyangore romo manokelo kanyakla jokanyo e sekta mar loso mwandu e thurka, kama bende thoro mar wach ne en rito alwora. Tiende ni improper disposal wadhi neno kakoro tik mawuok e sites go be rach. We are also exposing ourselves to tuoche moko kaka cholera and the likes. Koro the idea ni wadwa ni joma tiyo gi products e ot giwitogi in a proper manner to ensure that we prevent body's health risk gi environmental risk manyalo timre ka we don't manage the waste properly. Kantie pollution to kelo global warming kaeto lokruok mar futo mar alwora cha medo kethore ahinya. Koro wan kaka jolony watemo ni waimiza ni mondo gima kamano kik timre, kendo wapuonjo ji to kendo wawuoyo kendo wasiemo ji ahinya ni county governments man gi waste collectors kata waste handlers. Iyudo ni kidhi majority of our county governments gin gi joma choko yugi, to jogi choko yugi maonge kata kits, gionge kata protective materials. I mean, gina gi lwetgi, koro gin exposed sana ni tuoche. This is a good approach and it is timely
because as a country transitions to a medium industrialized nation, it is expected that our production is going to increase, and also production of waste will also increase. So this policy provides us sustainable initiatives for management of waste and also for resource efficiency production practices. Sirikal mamalo kod 10 kaunti ma Turkana kotudore kod joket mwandu mawuok e piny ma Jerman ochako chenro mar kunyo kisima mar kedo kod midhiero mikelo kod oro e gwenge ma Lodwar e kaunti ma Turkana. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Nyandwat mar Kenya, kaunti ma Turkana, achiedh nade mar oro makinde ka kinde koro kelo midhiero e sekta mar pur kaachiel kod ngima oganda modak e gwengego. Kuom higni mathoth, anyuola kaka mae nigi achiedh nade mar nok mar pi ka nyithindo kod jonyuolgi wuotho ndamo mabor ka gimanyo pi maler. Kilometers ma jogi wuotho mondo yud pi en 10 nyaka 40. Mano en wuoth mabor kabisa. To nikech boreholes koro ni machiegni, ginyalo yudo pi machiegni, mine nyalo yudo thuolo mar koro timo tije moko, to chiaye ma gin go dala machalo diek be nyalo yudo pi machiegni ma ginyalo modho. Nasema wenye wamefanya hii kitu, nashukuru sana. Mungu asidi aongeze nguvu tena akuje kutusaidia kwa ile singine ambayo inakuja nyuma. Natakana tangi kubwa iweke iteremsha maji kila pande. Iende huko juu, iende pande ile side ile. Ala kila mtu afate nini, ipate njia ya kujisaidia. Chenro mar kedo gi oro nyandwat mar Kenya en chenro mabiro bet kuom higni 6 kendo muonyo omenda bilion 1.65, omenda mawuok e bengi mar KfW kod sirikal mar piny Jerman, kendo geto tieko midhiero mikelo kod oro, nyayo weche mag pur kod bero ngima oganda 300,000 modak e gwengego. Jo Turkana gin joma pidho chiaye. To wayudo ni kata ka gipidho chiaye kamano, wan gi programs ma nyalo miyo sama gipidho chiaye ni to gin bende gi tim pur, nikech pur miyo gi chiemo. To chiemo no wanyalo yude mana kwa tiyo gi irrigation e kaunti machalo kama, nikech mondo wayud koth kao atua malach. To sirikal ma Kenya koriwore gi sirikal ma Germany osemiyowa pesa moro matin mondo watim go projects machalo kama ka wariwore gi county government ma Turkana. E buo chenro no, kisima mar pi okuny e od thieth matin mar Chokchok kod Nautin, ka fereji mag pi bende oket Loki Petot kod Namor Kirionok mondo okony e kuoyo pi e puothe, ka bende kuonde kano pi bende olosi mar neno ni pi oyudore mayot kata kinde oro. Ambayo ile maji tuliweza kupata kule itasaidia Nautin community, itasaidia pia dispensary, na pia tuko na primary school ambayo enrollment yake imekuwa low kwa sababu ya ukosefu ya maji. Wanafunzi wanatumia muda mwingi kusaka maji kuliko kutumia muda mwingi kusoma. Lakini kwa sababu ya ile mradi ambayo serikali imenuia pale, itaweza kuongeza wale wanafunzi watakuwa ndani ya ile shule. Hata ile zanati ya Nautin, wale wamama ambao watakuwa wanajifungua wataongezeka. Kwa sababu uzalishaji ya watoto inahitaji usafi. We are hoping to see this activity being implemented soon. And we are, of course, hoping that the communities, but also the county government, will be taking care of that infrastructure, so that the communities are benefiting over a long period of time from what we are providing here. Kokalo e tudruok makare, chenro mar kedo gi oro Turkana nenore kaka chenro maber mabiro konyo thoth oganda modak e gwengego. Joyce Oduor, Ramogi TV. Jokedo ne ratich oganda mokade koro chwalo bura e doho ka gidwaro mondo jogo momi kuma tueche jela mondo thuolo matego familia magi kokale miyogi ratichgi mar bedo e achiel gi joheragi malimogi e jela. Kaka jafwambo maro e Finyakidi lero, joked ne ratich ogandago owacho ni mabuse nigi kinde matek kendo rem miyogi thuolo makama dhi ataro mar chik. Ne en bura ma ochwale doho mamalo ma donjone migao mar arita. Apisa Ton Jener kod duol mochung' ne jela kata Kenya Prison Service kuom rem chiwo thuolo ne mabuse matimo hera gi johera gi mopuodhi kendo malimo gi e jela. Burano nochwal kod jokenera tich oganda John Wangai, Peter Goro kod Anthony Murimi. E kwayo margi,
Jokenera tich oganda go wacho ni thuolo mar bedo e achiel matimo hera en achiel kuom gigo makonya chako kod tego familia, kendo koso chiwo thuolo makamano dhi ataro mar chik katiba manyiso ni ng'ato ka ng'ato nigi thuolo mar bedo kod familia mare. Chal makama bende gimedo ni osekelo chandruok kendo chwalo dang'ni mar paro e kind jogo momi kum matwech, kendo osekelo medruok ahinya mar tim matimo hera e kind jogo ma kit chwech machalre, kendo mano osekelo koda kalandruok matweche ei jela. Wirani itamu Mabuse yudo ratich timo hera gi joutegi. Kaluwore gi lipot mar National AIDS Control Council mar higa 2019 ma jokednera tich oganda go notiyo godo kaka ranyisi e doho, jogo momi kum matwech chwalo landruok mar kute mag ayaki gi atamalo 15 kendo ginie rang'iny mamalo mar yudo kutego. Chike matayo ratiro mag oganda e piny ngima ma bende piny Kenya nochwoye kogno lero ni Mabuse ok owinjore tuom thuolo matimo hera. Pinje machiwo thuolo matimo hera ne Mabuse gin kaka Canada, South Africa, Brazil kod Spain e kind mamoko. Burano omi sir kod riwruok makedo ni ratich oganda, riwruok okinde LSK kod kituo cha sheria. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Sikund primar ma Komolo Rume mayudore e sub-county mawendo e kaunti ma Migori oyudo klese manyien manyasani maromo 12 kaachiel kod laboratory mar yore tudruok gi lony manyasani ICT mantiere kod kompyuta 30 molosi kod M-Pesa Foundation e nengo mar siling milion 40. Magi biro e kinde ma jokanyo e sekta mar somo ywago lwasi marach mar kuonde somo e skunde mathoth ma pacho ka. Jafwambo marwa George Juma keto e lero. Lwasi ma somo ok ber skunde mathoth e kaunti ma Migori kaachiel kod piny Kenya mangima en achiel kuom gigo eko ma jokanyo sekta mar somo koro ywago ka giwacho ni thiyo somo e pacho kae. Moko kuom skunde nitiere kod klese manok, ka moko kuom klese bende richo, kendo ket lwasi makare mar somo e sikunde. Nitiere me classes e sikunde mamoko mano bende sekta mar somo ong'i mondo okony sikunde manie Kenya ka kod Migori County. Wakwayo mondo other partners obi oriwre gi the government mondo otem improve standards mag schools. Jakom mar M-Pesa Foundation Joseph Ogutu mane oten kod gavana ma Migori Ochile Yako e kinde mane yawo yanga klese 12 kaachiel kod laboratory mar tudruok kata ICT lab ma oger kod M-Pesa Foundation e skund primary ma Komolo Rume e sapono mawendo ne wani skunde mathoth e piny Kenya pod onge lwasi makare ma somo ne jopuonjre. We have gone across the country. A lot of schools are in pathetic conditions, but there are also other schools where the community has come together. But in this place, once we're done, we're going to put in 40 million shillings once we're complete. Right now that the ICT lab is there, we are going to conduct computer learning lessons, the digital learning from ECD to grade 9. Ogutu wacho ne memo miyo kaka M-Pesa Foundation gidhi nyime kod tiyo machiegni kod piny wacho mar konyo e gero kuonde somo. This initiative here is part of the wider M-Pesa Foundation initiative across the country, where the plan is to upgrade, construct 600 primary schools across the country. Jokanyo sekta mar somo ni ber ka piny wacho ruego mok mago mag piny wacho nywako lwedo e gero sikunde mar keto lwasi makare ne jopuonjre. Kembe mantie machiegni kaka Sony gin bende gikawe kama ting' ma ginyalo kawo, kendo jogo te ma jo ohala kata matindo in bende inyalo timo mari matin. Kaw ing'iew desk ne skul mane diri, ichul school fees ne nyathi ma buti kanyo, itime gimoro. Kotim kamano to wanyalo nywako kata wanyalo loyo gik machandowa gi duto. Jonyuol bende jiwo piny wacho mondo koro ked maino e bero somo mar CBC ka giketo gigo madwarore kaka laboratories kaachiel kod mamoko. Gimedwa jopuonj manyalo miyo nyithindo chope kiwango ma skul nitie. Ng'e skul kirwako law maber, onego bed ni wuoche bende chalo kode. Koro kaka skul ogerni, onego bed ni obwongo bende otim ang'owa, wayud jopuonj manyalo gero obwongo mar nyithindo mabiro bedo ka. Sirikal mar Kenya koriwore gi mar county oriw paro kanyakla kendo gikel pesa ne sikunde, gimi community yot, ginyiew buge ne nyithindo, buge e shida ma pod nyithindo nigo nyaka ne gichak new curriculum. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Jatend piny William Ruto oseyo josiasa makwedo sirikande kowacho ni gionge agenda momiyo koro giloso mana kuome. Kano loso e kinde manoyango gera apaya ma Mjukini e kaunti ma Taita Taveta, jatend piny owacho ni ok odhi chiko ite ne wechego kendo odhi keto teko mage e chwalo dongruok ne jopiny. Wachni nosir kod spika ma Senate Amazon Kingi mowacho ni mise ma sirikal sani en dongruok ne jopiny kopogore kod duokruok e yore mag siasa. Malori haya. Kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto? Ama hiyo chama inaitwa William Ruto? Sasa nyinyi sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto, maono yenu William Ruto. Sasa mimi nataka niwaambie wale jamaa na niwatangazia wa Kenya, hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma. Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli. Watafute chama na jina yake wapatiane. Sio William Ruto ama namna gani? Watafute sera, na watafute mpango, na watafute vision. Otherwise wataungua. Ni watu ambao walikuwa ndani ya serikali zilizopita na kwa ngazi za juu sana. Katika kikao kile tulikuwa na former vice president wawili. Katika kikao kile kilikuwa na watu waliokuwa mawaziri tena wizara za nguvu wakati ule. Lakini hakuna chochote ambacho wanaweza kuonyesha Wakenya wakati walikuwa katika ngazi zile ambazo waliofanyia Wakenya. Absolutely nothing to show for their record. Wenye wivu wafanye nini? Wale umeona jana wamekongamana ati wanatengeneza chama ya siasa ndiyo ikuwe fimbo ya kukupinga. Yaani nyinyi huyu Mheshimiwa Ruto atapingwa hapa Mjukini? Atapingwa hapa Taita Taveta? Ogai machon mar do Justice David Maraga koro dwaro mondo mi ochwale nyimdo jogo manonego rowere kinde ng'anyo mar rowere mag Gen Z manotimore dwe mar 6 higa mokalo. Koloso e kinde chiwo ayanga lipot mar riwruok mar kituo cha sheria, Maraga nowacho ni anyuola mag rowere manonegi e kinde ng'anyono owinjore oyud ratiro margi. E kinde ng'anyono od bura mamalo pachoka nomonji kendo mwandu mathoth bende nokethore. Quite a number of them were lost during those Gen Z protests. And I want to believe that everything is being done for justice to be accorded to those who are victims. We are in a civilized state. We have a constitution that entrenches human rights. There should be nobody who should be killed simply because he has demonstrated. If there is an offense committed during that demonstration, those ones should be charged in court. That's what should be done. Not anybody just being shot and killed or even maimed without due process. Reports have been made. We have institutions which are working. We have IPOA. We have the report by National Human Rights Commission. And therefore efforts are being made to ensure that those who suffered will be, of course, compensated. Kituo has filed some cases in court, and that process is ongoing. And there are many other engagements that have already been done. I'm sure you have seen the press briefings that we have done already. You have seen what Amnesty International is doing. That is part of the greater work to ensure that those who suffered will be able to get justice, because our constitution provides mechanisms in which these disputes can be resolved. Sekta ma thieth e pachoka koriko ni akirikiki bang' piny Amerika ng'ado kosir ma chwalo yedhe to chutho mago makedo gi kute mag ayaki masani koninok e pachoka. Marien bang' yangore ni yedhego midendo ni ARVs mantiere sani kidek tayo jotuo mag ayaki mana kuom thuolo mar dweche 6 kende, gino mamiyo jotuogo sani laro yedhego mondo mi gikan e miechegi kapok orumo. Joja oko nigi ler mathoth. En romo mane obagi Naivasha kendo kelo kanyakla jogo manie sekta mar thieth e counties duto 47 e pachoka mar poro wach ewi kaka ginyalo rakore gi midhieche mamedo kwako sekta no. Man en bang' piny Amerka ng'uko chenro mar chwalo sir mar yedhe e pachoka to chutho mago mag kedo gi kute mag ayaki midendo ni ARVs. Achiel kuom midhieche manonyiedhore e romono mane obagi gi duol mochung'nega olandruok mag tuoche en ni jogo mani kod kute mag ayaki sani riore mar yudo kendo laro yedhego mikoni kidek rumo e thuolo mar dweche 6 mabiro. Right now we were even told that the supplies
that will just last us for around 6 months. The queue in the hospitals to basically access those drugs, because people want to keep stock, they don't want to find themselves in a mess, is huge. We are actually in a mess. And the people who are going to get us out of the mess are the people who are also sitting here, together with our leaders. But we are also leaders. Luoro bende nitiere ni lipode duto motenore korka weche mag tuoche mayande isiro kod piny Amerka moting'o tuo malaria, ahonda guogi kata TB, kaachiel kod mano mar kute mag ayaki kidek lal nono, gino ma kidek keto piny Kenya gi lweny mar kedo gi tuochego. But right now, we are in a mess. All our datas are with the US government. Most of our datas, and I know Masha will mention that, but very soon, even within 90 days, if we are unable to download some of our data, the system will shut down. Leaders, we must have to look for ways and methods of how we get solutions. One thing, as it has been put, is that we are having a serious donor reduction because, as you are aware, HIV and those other endemic diseases, we have been supported by donor for quite a long time. Duolno ne kata kamano nyiso geno ni pod gidhi tiyo kanyakla gi riwruoge mamoko mar rakore gi tuochego kata bang' piny Amerka bano piendegi. Kabende gikoni mae kinde makoro tend counties onego ti kanyakla gi tend piny owacho mamalo mar rango kaka ginyalo dino rode masani onyiedhore e sekta mar thieth. We know that the US government contribution was large in this area. However, we are going to look at the other funding streams and see how we reorganize ourselves. The main message we have today is for the patients that they should continue taking their drugs. We don't anticipate a time that we will not have drugs. And as leadership, we are going to do everything possible to ensure the supply chain remain intact. So we understand it's a moment of crisis, but we also want to give leadership. We don't want confusion, but we also don't want any panic with our patients. We are ready to work together like we have done in the past with the national government in terms of collaboration and in terms of identifying where the gaps are. George Aoko, Ramogi TV. Ugwe mar Masawa ma Kenya biro yudo ber mogundho kowuok e tend William Ruto ka chenro mathoth mag dongruok makawo omenda mathoth chiegni rumo kama moko bende chakore. Jalup jatend piny Kithure Kindiki osingo ne jodak makono ni gwengego ok bi dong' chien e chenro mag gudho apeini mag gedo gi nosejwang', tudo teko stima kaachiel gi gero chirni manyien e kind dongruoge mamoko. Kanoloso e kinde mane oromo kod jotelo mohewo gana 10 mawuok Tharaka Nithi kod Embu e dalane mantiere Rondoni, Mkotho ma wuode kaunti ma Tharaka Nithi, Kindiki nolero nobiro neno ni gwengego oyudo ber. Kwenda nyumbani fulani ati hataki kuonekana nyumbani. They should know we are very proud members of this community and we are very proud Kenyans at the same time. So wale walikuwa wanaongea wakiwa mbali wakiuliza siku ile nitaenda nyumbani, it is coming soon and they will be shocked kwa sababu tutajaa kuja and the whole country will come and be with us because this position I hold today is not a position for a particular county or a particular region. This is a position for Kenya. Jokanyo kod jotelo kod johera mag duond bura mar ODM obago romo madhialo higni 20 nyaka ne chuog duond burano. Romo makamano timore e kaunti ma Busia kama ogaye ma duond burano Raila Odinga igeno mar golo ote mare wi okang' makoro obiro kawo e paw siasa. Wan gi Millicent Adhiambo e laini ma simu. Millicent Adhiambo, kinyalo nyisowa ni to gin jotelo mage mosechopo e romo makamano, to bende inyalo leronwa ni ne nitiere wach moro ni kamoro romo machielo bende ne dhi timore e chuny boma ma Busia mopogore gi mano matimore Funyula. Inyalo nyisowa ni to chal en nade? Kanya kasani jotelo mopogore opogore e lemo mag siasa ma bende gin jokanyo e duond bura mar ODM mosechopo kosernegi kod ogai margi Raila Odinga manochopo kanyo
nyiriri machuoka toka dakika 15 bang' saa 7 ma bende nomolo kanyo toka jotelo mopogore opogore bende osemolo ka wan gi gavana mopogore, gavana ma Homa Bay, gavana ma Migori, gavana ma Busia, e kind gavanas mamoko. Jopiny bende omolo paromgi ka e kinde mane pod irito gai mar ODM Raila Odinga kaachiel kod jotelo kod gavanas mopogore. Jopiny bende ne molo kaendi ka ikelogi kod bases madongo dongo ka giwuok e kauntis mopogore opogore kamoting'o Trans Nzoia, Mombasa, Migori, Homa Bay, Kitale, kind kauntis mamoko ma bende jotendgi gin jokanyo mag duond bura mar ODM. Ni thuolo ni endi gino madhi nyime en mana weche mag moro oganda kaonge twak moro amora ma jatelo moro amora osegolo kaluwore ni nyaka ne nyasi ni endi chakre gimoro saa 4 jotelo moko kano ya donjo. Koro warito ng'eyo ni to bende okang' ma irito ma Raila dhi golo odhi time kawuono koso odhi chung' kod juma manyien kaka nowacho ni juma manyien emobro wuoye mondo ler ni okang' ma okawo koting'o kod siasa kata yiero mabiro 2027 ochomo kon mane. Ka oyudo ni magi bende timore e kinde ma Raila bende osebedo kodhi nyime kod timo rombe e gwenge mopogore ka romo ma kamago bende nochako kod Kisumu, kod Siaya, kod chieng' manyoro bende nolimo kaunti ma Migori kod Homa Bay. Ka wach maduong' moyango en ni kata obedo ni owinjore ochuo ogrimiti ma yango ni oriwore kanyakla e tiyo kod Kenya Kwanza kata broad-based government kaka otise nyaka okaw pas jopiny kendo gino ma jopiny obiro nyise notim nowacho ni mobotimo kaluwore ni odwa ni ratiro mag jokenya obi mokwongo. Kanyo bende gik manowacho nokbedo ni weche mosebedo ka gin nyaka mag liso mag oganda e yor ang'enge kod agogo ma timore Kenya kaendi, weche mag mibadhi kaachiel kod weche mag chenro mosebedo ka inege weche mag thieth kaka keto lai manyien mar okumba mar thieth mar sauti. Mago weche mowacho ni obro neno ni kaber owinjo bed ni ng'iyo mondo mi okony jokenya ahinya e yore mag thieth kaachiel kod neno ni omenda ochwal ne tend loch gwenge kaka owinjore mondo okony e madongo ne jopiny. Kopogore gi mano bende wageno ni odhi twak kendo yango ni to romo mane gikwongo bedo godo e chuny boma ma Busia nodhi nade to nogini mane giwacho kod gigo ma bende gidhi twakgo kaendi koting'o kod okang' kata ondamo ma duond bura mar ODM biro kawo siasa mabiro koda gidhiungo lwedo tiyo kod Kenya Kwanza broad-based government koda ODM gichung' kar tiende koda ODM gibedo kod pogruok mopogore kaka bende waneno ka nitiere jokanyo maggi moko ma bende nyocha ok sir ahinya lwedo wach mar tiyo kod broad-based government. Wadwa ng'eyo ni weche ma kawuono bende gidhi loso dhok achiel koso pogruok e paro pod gineno kaka osebedo romo ma gisebedo godo chien kacha. Waneno ka endi jotelo mosedonjo kata mana jagoro maduong' mar ODM osedonjo kaendi Sifuna nitiere kendo norwake gi moseche manodonjo. Seneta mar Kisumu County Omojienda bende nosechopo. Jotelo manie duond bura mar ODM ochakre MCAs jood bura osechopo kaendi. Koro gimodong' ema ng'eyo ni to ang'o ma gida wuoyi bende gidhi wuoyo dhok achiel koso pogruok ging'enjo to mago bende gin gik momiyo wanyonore kaachiel mondo ang' wakelni kaka gidhi wuok e kinde nyasi niendi nyaka ang' orum gino ma ogai mar gidhi wacho koting'o kod okang' ma ODM dhi kawo kata en modhi kawo koting'o kod yiero mar 2027. Minister Mtengo taduoko ni studio mondo ginyime kod weche manyien. Mention kono. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, achiel kachiel kowuok e kaunti ma Busia kama romo mar duond bura mar ODM dhi nyime mar hingo higni 20 nyaka ne chuog duond burano ero ka bende Millicent Adhiambo biro losonwa ripot ma kamano. Wabiro yudo gi adimba saa 10 kaachiel gi saa 1 gi saa 3 mar otieno e weche manyien. Wakaw yweyo machielo to kapok adhi e yweyo, Milton aneni maler ka no Yugis en mana ni Ramogi lalo network o Yugis ka. Mano wawinjo wach. An Tom ka Nyatike, Ramogi lalnwa sana. Mano wayudo Yugis gi Nyatike. An mediator John Olwendo kantiere Randago, amora inya kod jatend piny machon